mar duond bura. Ang'e ni duond bura mar ODM sani ochopo kumoro ma iwacho ni akirikiki mare mar neno ni diere gidong' gi duondgi kendo kama gintiere. Raila Odinga kaka ogai mar duond bura mari, ipare nade? Nong'ama nade? An nyaka ne nyuola to be ok apar ni kata nitie ei Kenya mangima ng'at moro ma inyalo pim gi Raila Odinga. Ma nong'e mana ka koro ne otho. To kata kapok otho, mokwongo Raila Odinga en ng'ama jahera ahinya ma ji ok ong'eyo. En ng'ama ohero nyithindo, ohero joma dongo, ohero jo mine, to kendo ohero Kenya. Kibedo machiegni gi jakom, an ok naluonge kata ni baba, kata an aluonge ni jakom. Nikech mano e kaka ne wang'ere kode chakre chon. Kibedo kiwuotho kode machiegni, gimonyalo nyisi mokwongo ni kik wasaliti piny Kenya. Ne en ng'ama wacho ni Kenya duong' moloyo piny moro amora. Omiyo kane otiyo, to notiyo kong'eyo ni gima duong' mogik ni jo Kenya nyaka riwre kanyakla mondo okel gima iluongo ni demokrasia. Jomoko ong'eyo Raila maber. Raila nochako gore ne wach demokrasia early 80s. Emomiyo kanochako manyo wach demokrasia, demokrasia nowacho ni biro ka nitie party molo achiel. To Kenya ka noyudo ni diere no KANU kane tiyo to ne wan gi party achiel kende. Koro nodwaro ni Kenya nyaka bed gi parties mang'eny ma koro president be nyalo dhi ma ji jopiny yier. Higni machon president ne ok yier gi jopiny. Ne obiro abira ni lando ni president tiyo, wabunge gi ema ne yiero. Koro nokelo, no ogore ne piny mondo Kenya bende obed e gima iluongo ni multi party state. To ma magi emomiyo higa 82 bang'e no no otweye e jela maonge chik. Nobedo detained without trial. Mobedo kono higni mang'eny ma kanowuok early 1990 ka wuon gi bende oramo Jaramogi Oginga Odinga ni koro gik kama koro Kenya ni nyaka kele multi party system. Ma ka gik 1992 to Moi noyie mowacho ni koro okel multi party system e country ka. Ma nokel nikech Jaramogi to nikech Raila Odinga ma wuode. To ka Raila nowuok koro e jela mobiro, gima nokwongo wacho ni en odwa chung' modhi e od bura nikech od bura minyalo losgo chik, chike gi te wuok e od bura ma e Kenya ka. Mane oyiere nochako party ne, noyiere. Ing'e ni ji moko ma ok ong'e Raila ne paro ni wuon gi ema nomiye party. An diere no kane an kijana matin, naringo gi wuon gi. Wan gi the late George Oduor gini, ne waringo gi wuon gi ma Jaramogi. Ka Jaramogi ne tho, to party nowe e lwet kijana Wamalwa gi James Agri Orengo gini. To Raila nikech kite ne en ng'at manong'eyo pango weche ka piny piny. Until 1990 to ji ne ok ong'e kata ni Raila ni nochalo nade nikech ne ok owuok e public. Ji ne winjo mani Raila Amolo. Koro chako wuok e public sama koro wuon gi weyo telo ma koro 93 ma iwene telo Wamalwa to gorengo to gi joma moko. Koro nikech demokrasia mobiliwe cha en bende nowuok ni party ni nyaka en bende ogore ni. Mane wadhi e yiero mang'eny ka koro ne Wamalwa o retain Ford Kenya nokoni aa kare en ochako party mare. Emomiyo Raila kane oyier oa e party no mano ochako party mare mo o resign modhi ochung' go Lang'ata constituency. Ji matin ahinya e Kenya ka koseyieri gi kaka mbunge manyalo resign nikech oneno ni democracy ok dhi maber. To Raila en achiel kuom wabunge mane okwongo resign mokawo party ne modhi mochungo Kibra. Diere ni te an koro nwaseng'ere gi Raila, nwati nawuotho kodgi kaka joka Ramogi kapuonjo. Kendo an nagone kuche ka an Lang'ata. Kendo kanyo ema dani mondo mi ne imulnwa niromo kod Odinga.